George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakwaramogi wanko were motimore kaunti ma Siaya wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay. Nyakwaramogi en mana ndalo achiel kende tok jatend piny William Ruto sidha yanga kata yawa yanga e romo mar loch gwenge kata devolution conference e kaunti no. Odiochieng' ma kawuono chenro buora biro dhi nyime kaunti no kachiel otudore gi jafwambo mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich mondo mi onyiswa ni to nyaka gi sani chenro chal nade to ang'o ma onego bed ni koro jowinjo geno yudo kotenore kod wach mar romo mar kor gwenge. Abich, ka iwinja ichiew nade kaunti ma Homa Bay to nyaka sani chenro chal nade kotenore kod romo mar devolution? Vincent, erokamano wan kare kaunti niendi ma Homa Bay kendo romo malos mar kor gwenge ma obagi kaunti ma Homa Bay kandi alap tuke skul sekondar ma Homa Bay odonje odiochieng' mar ariyo odiochieng' ma kawuono Vincent, kendo ogai mar ODM Raila Odinga wendo model odiochieng' ma kawuono ka obiro chiwo twak mare kaluwore kod kaka sirikande mag kaunti osebedo ka itayo nyaka ne chaki loch mar kor gwenge koro sani kuom higni 12 ka Raila Odinga biro chiwo twak mare ka saboro kanyo kendo en wendo model ma kawuono biro goyo twak mare moyiedhi e weche kata kaluwore kod romo ma okelo counties 7 mochokore e lap tuke ma Homa Bay kandi ma ng'iyo kaka kende ma counties osegoyo e weche mag dongruok mag counties. Vincent, odiochieng' manyoro ne jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo ayanga romo kama ka gima ne jatend piny owacho ahinya en kedo kod weche ma mibadhi ka nengo ka ose ahinya committees mag od bura kod senate mawacho ni osebedo ka nyayo mibadhi ka gikawo asoya ka kuom governors kata jotend migepe ma chopo nyimgi mondo odwok penjo mopogore kaluwore kod tijegi magitimo e migepe mopogore kaachiel kod counties mopogore ka ok ne ok en gima ne kare kendo onego bed ni sama jood bura timo tijegi to gitim makare ka gindiko report mowinjore to ok ndiko report mana bang' ka giseyudo mitbili owacho ni gisebedo ka gikawo kuom jotend migepe kata governors wachopo nyimgi mondo penjo ahinya to motenore kod kaka chenro mag dongruok dhi nyime e kuonde ma gintiere. Vincent, odiochieng' ma kawuono mopogore kod twak midhi goyo ayanga kod ogai mar ODM Raila Odinga en nitiere chenro mathoth madhi nyime miluongo gi dho ngere ni side events madhi nyime e tents mopogore e lap tuke kandi kamoting'o go mbaka weche mag pur, weche mag pith, weche mag thieth, weche mag kedo kod EMOU kaachiel kod lwenje mag kit chwech kaachiel kod migepe mopogore ma oketi kendo goyo mbaka ma otelo kod governors kaachiel kod jogo eko mawuok e riwruoge mok mag sirikal kaachiel kod mago ma ok mag sirikal neno ni moko kuom chandruoge ma osebedo ka chendo ahinya to e kaunti mapacho kaendi ong'e kaka inyalo ked kodgi kaachiel kod sumruok paro e wi ng'eyo ni to ere kaka jolony nyalo nyako lwedo sirikande mag kaunti mag tieko bidiro machalo kamano. Bende nitie twak mabiro dhi nyime e weche mar kedo kod pek mikelo kod futo mar yamo kor lwasi ma aneno ka nitie jolony mopogore e weche mag kor lwasi kaachiel kod weche mag ng'iyo kaka inyalo kony kedo kod midhiero mikelo kod futo mar yamo kor lwasi kendo gin chenro mopogore ma sama wuoyo kod nene Vincent osechakore tents mopogore ka aneno ka diligence kata jokanyo ma bende noseketo nyingi madonjo e romo kamaendi bende medo mol achiel kachiel lap tuke kandi mondo mi giwinj ni to gin ang'o gini ma kawuono dhi nyime kaluwore kod okenge ma loch mar kor gwenge osegoyo nyaka ne chake higa mag 2013. Odiochieng' ma kawuono Vincent, bende governors mopogore mawuok e counties ma koro yuoro kaendi bende yudo thuolo mar keto lela mokuom okenge mag dongruok kata chenro mopogore ma gisebedo ka gitayo e counties ma to ming'eyo ni en bende en chenro ma county ma onyalo somo e rieko kata weche mag dongruok ma nyawargi timo kata okenge moko ma counties mamoko keto mano ni chenro makare odhi chenro mag yudo makare counties ma gintiere. Ka odiochieng' manyoro ne waneno ka gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata ne aneno komako dhoji nono ahinya kaluwore kod kit kaka noketo kaka county ma Murang'a itayo e weche mag choko osuru, e weche mag pur kaachiel kod weche mag thieth mathothne gin gigo eko ma itimo yor lony manyasani ma owacho ni oketo mar konyo e tieko mibadhi ma samoro nyalo wuok e kaunti ne kanyo kendo neno ka ne en presentation mane oketo ma thothne neno ka ne omako dhoji nono kaluwore kod kaka opando tich e kaunti ma Murang'a. Vincent, odiochieng' ma kawuono bende en thuolo mar mondo mi counties mopogore osom riekni e weche mag thieth, weche mag pur, weche mopogore
mopogore ma counties mamoko timo kata mosedhi maber maloyo counties mamoko mondo mi gin bende gisome paro ni to gin ang'o gin maginyalo medo mar konyo e bero chenro mag dongruok ma jopiny yudo e counties ma gintiere. Koro gisani ndi mano gima dhi nyime ka nitie twak mopogore opogore madhi nyime e tens mopogore kaendi kako irito mondo mi ogai mar ODM Raila Odinga omol kaendi kar saa 8 mondo mi koro ochiw ayanga twak mare kaluwore kod chenro mag loch mar koro gwenge gigo eko maneno ni onego bed ni sirikal mamalo timo kata sirikal mag kaunti timo mar konyo e bero ngima jopiny e counties mopogore pacho kaendi. Ka wang'eno ogai mar ODM Raila Odinga osebedo ka biro ahinya mondo omi counties kata tend counties ma pacho kaendi teko mar kawo tije kaka owinjore, kendo osebedo ka okedo ahinya mondo omi omenda oor ne counties e wang' sa mondi deko manyalo ng'iko chenro mag tich ne sirikande mag county kod bende kedo kod mibadhi ma osebedo ka ogo tachne kuom counties mopogore kaendi. Kendo wang'eyo ni mano achiel kuom twak ma Raila Odinga biro golo odiochieng' ma kawuono kod okenge ma koro paro ni onego bed ni keto mar konyo e medo bero ahinya loch mar koro gwenge manoketi mar konyo bero ngima jopiny kod neno ni chenro mag dongruok kata chenro mag sirikal ochopo machiegni gi jopiny kama entiere. Bende Vincent obiro yudo thuolo mar go mbaka gi moko kuom jopiny ma bende waneno ka oseyuoro kani to geto pachgi en ang'o kaluwore gi chenro mag dongruok ma sirikande mag kaunti osebedo ka timonegi nyaka ne loch mar koro gwenge chakre 2013. Kuom odiochieng' ma kawuono nitie chenro mathoth ahinya ka kawuono en amidi mar romo ma kama ka odiochieng' ma kiny koro ibiro luonge kendo jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki biro molo kaendi mar loro ayanga romo mar loch mar koro gwenge kata Division Conference ma higa mag 2015 mane obagi e kaunti ma Homa Bay kandi chakre odiochieng' manyoro. Vincent Abich, mana ka nyalo penji kapok iweya, iwacho kacha ni nitiere nyisruok moko mopogore opogore ma bende counties nyiso tens mopogore opogore. Counties wa kaka county ma Kisumu nyose nyiso margi, counties wa moko to koro nyiso ang'o e kinde romo mar devolution nindi. Kamano Vincent, jone kaendi counties pamen kod abiriyo manyiso ma kuom lony ma gin go chenro mag dongruok ma gin go kaachiel kod mopogore opogore ma gitimo e counties magi mar konyo e bero ngima jodak e county go eko. Ne joro ne wawuotho kata e booth mar county ma Homa Bay kandi kama noneno chenro mopogore ma sirikal county timo nyaka plan mantiere mar keto Homa Bay county mondo obed koro boma maduong' kata city bang' kochopo higa mag 2015 kendo noneno ka county ma Homa Bay ne oketo ikruok mar kata okenge mag go kelo kod kendo ma po ka inyuolo ma kuom dweche 9 nyaka sani gi referral hospital ma Homa Bay kandi onge report moro amora mosewuok kuom nyathi ma pok inyuolo mane osebedo ka ng'eny e kaunti ma Homa Bay kandi kuom thuolo machien kendo mano achiel kuom gigo eko maneno ka tende kata booth mar sirikand kaunti ma Homa Bay achiel kuom gigo mane giketo ka kaunti ma Migori bende oyudo thuolo mar wuotho e booth mar kaunti ma Migori mane wayudo ka chenro mopogore weche mag pur naneno kanyo, weche mag somo kaachiel kod chenro mamoko machalo weche mag thieth bero sekta mar somo mar nyithindo matindo ne waneno ka nitiere e tent kata e booth mar county nendo ma Migori ka county ma Siaya bende nono ka nitiere chenro mopogore opogore kamoting'o nyiso kit luoko timbe gi chenro mopogore plans mantiere mar bero county ma Siaya kaluwore kod plan moket kata chenro moketi mag dongruok ma sirikand James Orengo keto mar konyo bero ngima jodak e county nendo ma Siaya ka bende tent ma county ma Kisumu nono ka nitiere chenro mag dongruok mopogore ma gavana Anyang' Nyong'o ne oketo kanyo mar temo keto lela ni county ma Kisumu osego kan weche mag dongruok nyaka ne chak loch mar koro gwenge kendo mopogore kod counties ma Kaluka Vincent ne waneno ka nitiere mwandu mag gik madongo ahinya ma sirikande mamoko mawuok oko mar Lunya Sakani ne oketo. Ne waneno ka Murang'a ne oketo magi, county ma Kitui, county ma Uasin Gishu, county ma Mombasa ne oketo chenro mopogore opogore to en thuolo ma bende miyo county machielo nyalo bedo kod paro mosomo ni to ang'o ma county machielo timo ma onyalo somo rieko mar koro konyo bero ngima jodak kata ngima jo county ne motiye kendo thuolo ma koro governors tiyo godo mar ng'iyo ni to ang'o monyalo medo kaluwore kod gigo motimo mar konyo bero ngima jodak kopkom kata kopo kata ng'iyo kaka county machielo timo gigene mag dongruok e sectors mopogore ahinya to ne chenro madongo ma koro noseduogi ne county miting'o chenro mar somo ne jopuonjre mag ECD, chenro mar thieth, chenro mar pur, chenro mar ng'iyo kedo kod weche mag midhiero mag pi e kind chenro mathoth mokalo ma bende mulo ahinya to ngima japiny ma kawaida modak e kor gwenge mondo mi ong'e ni to ang'o ma devolution kata loch mar kor gwenge kelo kama entiere e kor gwenge. Koro mano achiel kuom gigo